Wapisegi mag aluora ma Nyanza kapok wegi odhi okawgi, kama en kaluwore gi nonro margi ma tarik 10 dwe ni. Jata tije apisi ndikruok opande mano Regional Registrar e aluora ma Nyanza yango ni opande maromo 877 pod olewo e apisegi, ka Kisumu kaunti emotelo gi kwan mar opande maromo 32,286 kiluwe kod Kisii, kaeto Homa Bay, kaeto Siaya, eka Migori luwe, kasto Nyamira man gi 4,000. Opiyo nolero ni midhiero makamano thiro yore mag chenro mamoko mag piny owacho ma idwaro gae opande. 286 wadhi Migori County 5,450. Wadhi Homa Bay 12,208. Wadhi Siaka Baba e kuma mbae Josia Winjuru 11,429. Wadhi Kisii 14,610. Wadhi Nyamira 4,047. Duto te ma kwano magoyo kachopo tarik 10 mapoko kaw Nyanza region e counties masomo gi karibu 6,827. Koro gimotimo mondo joka opande kose Nairobi gibiro ka to waluongo ruodhi kata chife to gi list gi namba mag simbe mane gichiwo sama ne gibiro ng'ado opande. To wadhi kwende mane ji nong'ado opande go. Jokura dhi, wan jo opande wadhi, jo Shabe dhi gi jo e-Citizen. Sama walando e Nyakalondo do opande obiro, tema tek ibi icheck opande no biro. To kok iyudo dhi ne registrar, mano ng'ama nigi degree, mano jalony. Penje na ng'oma mi opande no lewo. Duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC oketo teko margi te e chopo e kor gwenge mondo mi gijiw jopiny mondo ndikre kaka jogo ombulu e yiero mabiro. Koloso e limbe mane otimo e kaunti ma Bungoma, Komishna mar IEBC Alutalala Mukwana owacho ni jopiny matin emosendikore kaka jogo ombulu, kokwayo joma opogore mondo mi ochwal wach jipo ne jopiny e kor gwenge mondo gindikre kaka jolut ombulu. Gavana ma kaunti ma Bungoma Ken Lusaka mano yuore chenro ni ojiwo jodak ma Bungoma mondo wuog oko kar romgi mondo gindikre kaka jogo ombulu. We are conducting stakeholder engagement across the country to ensure that we have the citizens and the leadership taking responsibility for this important national exercise, which is the enhanced continuous voter registration. We are also engaging the county security team, the Ngao officials, and generally the entire community to ensure that we reach our target of about 73,000 for Bungoma specifically. So far, we have netted 47% rather, which is about 34,000 thereabouts.